Okay. Ineno iwacho ng'oni Kidi nikech watieko. En ni jajuok kinde duto osiko ni oira. Nikech ng'ato osiko ka ido gotieno pani jite ido gotieno. Weke ni 2010 opito ng'wech mowe baba Raila Amolo Odinga oringe chama moro kakoro gore gi baba kolaro kom kamukunji. Koro ka en nong'iewe ndalogo kik opar ni jite ing'iewo. Okay. Wadake kamiluongo ni constitutional democracy. Kama samoro jomoko manyo tiyo gi Raila Amolo Odinga. Joluo nyo goche ne Raila up to 99%. Kata an maloso kodi ni. To ka koro nyo dweche auchiel tok election. Namba chiel babo wacho no wacho mar whistleblower. Kwa chiko ito wach mar whistleblower ni yudo kore ga tache otamowa. Nyo wan wacho na ni nyo wan gombolu Central Kenya milion adi mokwal. Owacho ni to dakwa yud record mondo wane kaka koro wach ni kopogore gi Supreme Court politically or prosecute this matter in the court of public opinion. Kioni wacho ni jokwa nyo wacho ni mewambologie ni kendo are hostile. Okay, watieko. Kwat aduna wach mar whistleblower ni maber. Tika nikech thuole makoro ng'ado adwa ni mondo tiya maber kiwatieke kaw thuoke kik iluor kode. Erokamano. Yes. Koro eweche giduto kirango wacho mar reconstitution of the IEBC. Wan gi bunge ma wach minyalo tim maber e bunge kabisa. So that kiwacho ne jowa ni mondo mi wang'any, mondo mi waket ketho mwandu wanyo neno Migori cha, mondo mi wadonjie to gik moko wanyo neno Kisumo cha. To wapenjore ni to ere gimiluongo ni position of jowa sama wago siasa. Okay. Sama wadwaro telo. Inyisa ni watieki. Erokamano. Inyisa ni watieki. Yes. Koro aparo ni pok wayudo adwa ni wach ne weke. Yes. Ni wata wano jokwa nyo samoro tiyo ga Amolo to sani koro amua ni tiyo gi sirikal mantie. En nikech neno marwa en ni kwa timo gik moko e yor mar kwe mar miyo institutions teko mar tich. Yes. E yo maber ma jowa onengo kaw. Okay. Erokamano. Wekitieki dakika achiel kang'eny. Oh, achiel kende. Kang'eny. Okay, ne kadaka achiel kiwacho kata wewe. Order. Yes. Gima timre en ni adwa kwayo jowa